mar wang' manotim gi riwruok mar Kenya Society for the Blind ka isiro gi duol mar chudo stima e yor gwenge Riwruok kata Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. Jopuonjre go ne oya e skunde yawuowi gi nyiri ma St. Albert Simero Mixed Secondary School, skul ma yawuowi Marangala Boys High kod skund primar Marangala. Chenro motelie gi Albert Makua noyango ni thoth jopuonjre go nitiere kod midhiero ma ikelo gi tuo wang' ma ok thiedh chon, gino mowacho ni chando ji mang'eny kata mana e piny mangima. Apisa mar thieth wang' e kaunti ma Siaya oyango ni thieth mar wang' e kaunti no pod ni piny ka 57% mar jodak nitiere kod tuo mar wang'. We are very happy for this initiative of school screening that has been brought by the Riwruok and the Kenya Society for Blind. As you know that eye care services all over in the whole country, they are deficient, and most of the eye diseases are either diseases are either treatable or can be stopped. And in Siaya County, around 57% of the population have visual disability. And the visual disability, the main cause of visual disability is the refractive errors.